nyathi achire dalawa. Idwa na tho kan gi nyathi achia. Nyaki meda nyathi moro. Nyaki meda nyathi. An nase koni ni malaria moro nogoya matek. Masani weche mag nyuol go. Pod ok anyal. Mayo. Malaria no pod chano kata nyoro kanya e klinik. Daktari koni ni malaria pod ni e denda. Pod weya mondo. An ng'eni an jadolo kaka an jadolo. Oni nanenore gweng' ni malich. Nyo an Migori. A lebo ne pong adek mogo duogo 33. Iwinja nyako. Aneno kok dhi dagore. Ok dhi dagore. Donjo tuje. Dong ing'e ni zato ne yude remba. Mato gima na chako go chon mabuk dakrum sa. Ema wacho ni donjo tuje duoko ikoda. Iduoko ikoda. Nyasachwa kendo wuonwa jal mabade dongo. Ineno ka koro dada ni obiro ira ka. Mondo aduok ne bet mogo piny. Ambi an duto aduok mogo piny. Mai momiyo na wacho ni udi manyi. Wacho mang'eny. Adi. Wacho ni nyawe in yun. Adi. Iwinjo odino. Adi. Iwinjo wang'e. Iwinjo wang'e. Taleko lek moro ni chaka gima miya mama moro. Eto, ha? Chaka gima dada Nokia, haleluya. Amen. Nyasaye nochwe iki na chien. En ng'ama wuoyo ot kane madwa neno. Omera wuog oko kapok abagi marach kuomi. Wuog oko kapok atimo ni marach. Oja polo. In ema inoda ka. Ang'o mitimo ka? Kuma loso weche ka natemo yalo. In ma koki dawaro dhakoni, in ma koki dwa ware. Okay. Ema penji, in ma koki dwa ware kawuono dong. Chieng' mwawere ni. In koka Nyasaye wuoyo kodi mondo ibi ware dongi. Ya, dipero gi wiurito ya. Magita. Bana game. Wait. Obiro dhi. Japolo. Adwa ni gol simi gone Yesu kone ni biro ineyo. Jawaro bioresa. Iwinja? Yoda tu. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Bas mana kamano nyakoro magajwang' en thuolo endi mano makare okinyi niendi mano makeno bende wakao kinde mag rwakni machiegni ahinya kidien endi mano mar chal mar piny wan ka endi koda Mheshimiwa Wakeno huko mabende en MCA mano ma Kisumu West Ward wadogo kode mpaka ka endi and Kisumu West Ward, West Kisumu Ward, West Kisumu Ward, Kisumu West and constituency, but West Kisumu and ward. Kumano dago kode mpaka kaindi, weche mosebiro ka koro timore pacho kaindi, mago mag siasa kaka ende kanyo mar ODM, liet mane ODM nwaneno ka koro chala ka gima nochako kwe, gero mabende nitiere sani kata wach mapek ahinya, weche go endi mago mag somo wacho ni koro bichiw ne nyithindo, kata omenda onge moromo manyalo chiwo sir makende weche go endi mago mag somo. Gin bende kaka waheshimiwa gisebedo ka gichiwo sir mar somo ne nyithindo. Pono ni maendi inyalo okang' ma kama endi inyalo kete tim ni koro pesa onge mabiro chiwo sir ne nyithindo go endi gin kaka jotelo. Dwa chalo kodgi nade nikech japiny to ng'e maber ni un kweseteri ti nyaka ine kaka nyithindwa somo kati onge go kata ok omiya location to nyaka ine biro chalo kodgi nade. Arwake ni machiegni ahinya, Mheshimiwa machiegni ahinya okinyi masani endi. Yiena mondo mi thuolo ikaw kinde ni mondo mi mos janeno machiegni. Erokamano, amoso joneno mao mag Color TV ni oyawre uru. Yani iluonga ni Ken Huko. Ken Huko ni en Mheshimiwa ma West Kisumu Ward. Ayale od bura ma Kisumu County Assembly. County Government ma Kisumu. Erokamano ahinya Mheshimiwa. Ncha waneno kanyendi ka bende ncha osekadho omenda kata mana budget mamaru kaka county ang'eyo ni thuolo nitie mobro goyo mbaka kaka tich idhi pango ne jo West Kisumu Ward ma ibiro tiyo ma itiyo negi, but gi thuolo masani endi koda ng'ene general current happenings mabedo osebedo ka koro timore pacho kaendi. Of late waneno ka liet mar siasa nodonjo e duond bura endi mar ODM kotenore koda ka gigo ma Yande Sifuna jagoro maru ne owacho kendo bende nokwedo malich ahinya piny owacho pacho kaendi, nokwedo weche mathoth ahinya wach mano mar broad based government to gi thuolo masani endi jo Kenya ong'e maber ni ji nie broad based government and ndalo machuok ahinya kata 1 week later waneno ka koro kuku mar ODM ne obagoro magi harmonize gik moko mabende ncha kelo liet ahinya. Chandruok bedo kanyo momiyo Sifuna osebedo ka koro wacho mana weche mopogore gi samoro ma ineno ka gima kuku mar ODMCA koro wacho. Mokwongo erokamano, politics lokore kaka sadhi. Mano number one. Yes. But manifesto mar party
gi ideals mag party gito gichung nyaka chop seche ma party no koro obedo dissolve kata bedo ni koro ji samoro dok e elections. Yes. Mana achiel kuom wach mantiere. ODM party nigi structure mare kendo nigi leadership mare kako bet. Ma wang'eyo ni party maduong'ie mogik e Kenya ka kendo mosebedo ku withstand the test of time. Yes. Kuom kinde duto en ODM moselos motegno gi jasiasa motegno maloyo ji duto e Kenya ka miluongo ni Right Honorable Amollo Makudinga. Mano one thing. Ing'eyo ni nitie samoro ma ng'ato nyalo bukore dwaro fame to tiyo gi structure mosebedo moseketi ma en kata seche mane iloso mago noonge. Wan no nyalo paro kumwae wa verify NDP. Can't remember NDP kakoro break from Port Kenya. Wasebedo kawalok watimo gige kwadhe but ideals wa en achiel. Mak mani nyinge mosebedo kapogore mochopo nyaka seche mokoro nyawane ODM. Mana achiel kuom wach mantie. Seche mane gigi timore kata nane ok anyal contribute in one way nikech nono ka samoro pod an somo. To nitie joma osechandore. Kosike gini kuom kinde duto. Eka nyalo nwang'o ka samoro positions moko nitie makoro ng'ato nyalo yudo. To yudo position maduong' no ero otiyo kode mondo for personal gain. Mano nyalo timore. Sifuna and Secretary General marwa. Kendo en our senior in the party structure and senior. Kendo inwang'o ni spokesman mar party and Secretary General. Mae momina no kanya kakoro gisetieko wach in house. To baba koro imiyo opportunity mondo eno nokone mondo wache. Samoro bende king'iyo mos inyalo wacho ni politics kar tije tek miwuoro. Nyoro nyo wacho kama, kawuono koro wacho kama. Manyiso ni an bende onge gi teku ma do wuog godo ni kura dagi. Kata manyalo kwero godo baba. That is what gin manyo nyiso ni baba still baba en supreme. Bedo ni en achiel kuom jogo mantiere kaka Secretary General omiye thuolo mar bedo spokesman. To nyaka ong'e ni party decision mar party ohewo interest mare. So chune en owuon gima neno timo chan ni koro chune ni nyaka okel position mar party. Ohero ok ohero. To ka diponi rach ni tidhi. Makosa mantie en achiel. Ne osiemo richo moneno kuomwa gigo man koro loko ni richo kaka ng'amiluongo ni jaluo. To gin kaka joluya community mabe nyicha pok waparo ni ng'ane en joluya mume wamiye gini ne waneno qualifications mage munyalo rito godo party. But the moment pokoro chalo ka gimo siemu jaluo muwuoyo kuome kata mbadi mudwa no wuok kuome zaidi kata pia wandaye mudwa no wuok kuome zaidi to kung'eyo ni wan kapok wadonjo e system mar broad based government ne nitiere joluya manosetelo kuno mamako joodgi Wetangula nosetelo kuno ero to kod wuoyi machielo makoro Ababu Mboto koro nodhi to Musalia Mudavadi. Koro the first thing monego tim en achiel charity begins at home. Ka en wuod joluya adier to neno ni nitiere jomoko nego dhi kucho jogo nego dhi ka. Benefits mosetimore kata ne Mumias kata ne other kembe mantiere western. Nikech chiegni mane jogo chiegni go sirikal cha giseyudogi appointments mag sirikal go giseyudo kata ka wan pok wayudogi. Gima nonego tim en achiel nonego chak gi dala to wuoyo gi dala to wacho ni joka ne ayude gini e kare ayude gini wan waonge to makosa moro timore e Kenya ka ni gimoro amora ma osene ka jaluo nitiere gineno kata ng'at manyicho chiemo go machiegni manyicho wasemiyo nyaka positions moko madongo zaidi gin bende koro gineno ni kanyo konego wabedie kwa weyo oganda mar Jakikuyu cha. Koro one thing ni fame ma Sifuna oyudo because of ODM structure and the foundation mar ODM. So okang'e gima tamoge ndalo moro ni wamiyo Ababu na Mwamba tich bende wuod mana jaturu to wanene ka ng'ama ng'atwa but no ka samoro jomoko tie makosemi tich to no ka wiye koro yombore. Okang'eyo ni samoro wamiyo jomoko tich ka wagola assistant chief to wamiyo DC assistant chief manyicha ne ndala te kawi miye DC imiye tich mar bedo DC
kosebet ng'eni nyaka ibed gi challenge. Yes. To kiyudo ka nitiere structures moko moseket maber, to kar mondo itim gik monego itim cha, inyalo po ka ikore bukori gi weche mopogore. Example 1, imagine baba of all the people momiye structure momiyo koro kata Nairobi County nyocha noyudo kaka senator. Yes, one thing. Imagine ni baba osedhi e press conference mosewacho achiel ariyo adek e radio kaka koro wantiere sani. Ino ka ng'ato kochako wuok kendo koro kochako kendo koro kochako chalo ng'ama koro neno ni en important maloyo baba mawuon party mose struggle. Imagine baba koyudo mare to mitoka mano konye momiyo yudo gichacha ento yudo mare modonje od bura. Baba is just hanging. Ento yudo od bura. Ok onyal bet gi luor mondo mi oneni ento yudo mare meno chamo msara kendo koro iluonge ni senator. Baba tok nyal luong ni president. To ene mutiyo structure mar baba mondo yuda achara. Party bende chule. Party. Koro wapenjo to nikech. Yes. Wan wang'iyo language mar baba. Wan ng'e ni wan gir baba ni. Wang'iye kaluwore gi kaka gik moko dhi. Nikech adieri mar wach. Kata an Ken Ouko ma MCA aserve nikech nomiyo opportunity gi ODM. Joma nokomiyo opportunity gi ODM tok wasetimo achiel ariyo adek noduogo mowacho ni koro dwa piem kodwa. To ing'e ni seche mipiem ka koro iduogo piem kodwa to an anie ODM aseyudo 50% of the votes. Adwaro mna achiel kende ma en jaoda. Tasemna yombo ng'atcha. Onge gimachalo mantiere once niseyudo nomination mar party mar ODM. The strongest party so far in Kenya mwanyalo wuoye man gi structures ma pod inyalo wuo kuome sani endi en ODM. So the moment miyudo mano, while people are building this, where was it? To kose mi opportunity matimo gimoro. Why don't you do it? You may improve it from there instead of rocking the boat to in the system. Yes, in the system. Manyiso ni nikech king'iyo kanyindi kata kaka no gik manowacho wach mago mag the 10 agenda kata gik mane winjoru gi Kenya Kwanza mane koro kelo broad-based government nano koso lamgi to is the same Sifuna mana neno ka chik mane gino na bedo launch kata nikete ayanga to ene mano somo kendo en be mano kuongo wuoyo kaka party secretary general so chiedhore nade ni koro gik kama koro gichako oloko ng'wech kata oloko mbaka makoro go mbaka machielo but king'iyo kanyindi Edwin Sifuna to moko be na winjo kocho ni Edwin Sifuna is just right nikech en a spokesperson mana kaka wacho mar the party and okonego be no yie gi gimoro amora ma samo the party leader owacho. We are talking about democracy. But nitiere gimiluongo ni bedo ng'ama loyal to the system nitiere. When kadi nyicho from government koro en owuon omiyo opportunity mondo bet kata minister mondo bet something to giseyalo a cabinet. That's what we call a collective responsibility. Yes. Miwacho niya one antona akwer ni manoken kamano. Lakini position mar party once ni se wacho ni position mar party and man ibedi in part of the party. Who is Secretary General to the party? The position of the party, which party are you talking about then? If you are talking of the position of the party, to any way position of the party, you need to get about something else. Then what is a collective, that spirit of collective responsibility, is it really existing? Kuru iname rock the boat from the within. Kata kadi poni kororaj, once no say ngadi, that is what is. Doki wound your pain oko, to kaune board meeting TV injury, kendo chieng makoro junior progress government imbe misomo imbe limbe part of signatory mar ngino then bange kor ki watin disown yourself mano gimelo na hypocrisy nyicha like anjo kamora hinya gi saboro kaka no react not kaka ja ODM but kaka ja piny kech embele kane gi nitiere western seche mane ODM nitiere western no kamora hinya gi kaka samoro no wuok no chalo ngama inside jo ODM owuok turgi kata oganda gi ma nikech kanyo kama function nitiere in the presence of the party leader kata be ni samoro gimoro rach to in the presence of your boss okinyal bukori igol gik moko maricho richo ko there is how you can do something but ne okomora hinya no nano kanye dika kweth mar ODM
ne osebedo piny mane gigo mbaka. Do you think ni samoro mbaka cha en mana mar kwe the tension, or there is some reality e gik moko ma samoro Sifuna ne neno? Mokwongo adwa nyisi ni we have nothing to lose. Kaka jo ODM. Whether you're in that government or not. Adwa nyisi ni we have nothing to lose. Okay. Kasani endi wanyalo bet ni korwa wacho ni korwa wuok korwa bet bathe kamoro matin kama. Yes. Ibro neno ka nyiri dwaro. Ibro neno ka chagwa koro timore. Wachini wadhi wuoye. Ibro neno ka matin koro timore. Yes. Ibro neno kaka Kalonzo koro timore. Gi baba kaka Secho. Yes. Ibro neno gima timore achiel. Yes. Koro we have nothing to lose. In fact, we have nothing to lose. Wane mwa konyo ng'ato manage the system ma kane ni ok baba. Ne baba nyewo onge gidi. Yes. Awacho ni adier ng'ato likoro sadhi dala. Bende ka nyigi wuok cha. Yes. Gimre ma nyigi wuok cha. The only person ma nyigi koro kujoin gi momiyo nwang'o ka gik moko nyalo bet mayot. Yes. En nikech dalawa mar jonagi ni. Imagine ni jonagi ne nyalo donjo gi system gi mar gima wajat biro kwatimo ka pile cha. Ka koro they are not under control. Dikoro weche okethore. Dikoro nyicho ng'ato seringo mabor. Kata gin bende ng'eyo mane. To ka wawacho ni kata koro wacho okay sasa koro waweyo. Waweyo koro wabet tenge. Yes. Koro babu bet tenge. Koro babu ling podo ling. Ibiro winjo ka jopiny ochako ni ang'o me babu ling. Koro baba ni en rapuch ji te. Ng'ato weyo go kedhi kod tich. Makosa matimore sani makelo nyiego malich sama koro wadhi go ni ede. En niya, jaluo lowo, ya joluo tieko malich, joluo chamo tieko, to jogi wang'egi ka gidwako tiendgi gimoro, gibiro tamowa donjo e system. Giming'iyo en ni kaka wanyalo donjo e system. Kawuono mineno wuoyeni kowuok ka ni omara gidonjo kanyo malich ma ng'acha koro giwero ma kata mana ng'ama neno wuoyi mineno nyocha dhi US cha. Ng'ano koro wuondore malich ma ng'ano wan koro wang kodi wach. Wan koro watim achiel. To pare ni ng'eni gin cabinet secretary sadi. Mang'eny. Abiriyo. To chief officers gini 15. Ng'amiluongo ni permanent secretary. To ji mopogore pa ni they are still feeling ni wan gi moro mathin manyien en 2 3 gi. Ni wan ema koro wakawo piny te wadhi go. In fact gine adek mana kaka. In fact na magi ng'iyo malot en monagi. Ema gidwaro motimore achiel. Baba tim analysis on development. Yes. Masani dhi mbele kabila ni Siaya. Tim analysis on development mondo dhi mbele Kisumu ka ma government okelo. Time kabila ni Migori to kende chaki time Homa Bay. Then bet ga mesa kama nyis jini wayudo ne matimore kama. Biro na ka jo lengthi. To nikech ji kia gima timore Siaya. Ji ng'iyo Kisumu, joma ni Kisumu ng'iyo mna Kisumu. Ji kia gima timore kamiluongo ni Homa Bay. Jo Kisumu ng'iyo mna. Homa Bay ber samoro ka diponi time tiwinjo kilandogi kata Kisumu. Iwinjo ka ilando ne ewatimo ma. But ka koro inyalo chokni ji nyaka kata mna chirni mitimo kende. Yes. Bwana wakuom kodhni mana kaka iwinjo siasa moro nowacho ja. Komi kodhni igino mabende osebedo ka josiasa mathoth ahinya kaka in bende isewacho. Yes. Mae koth monego bed oganda komi dipo ka wabiro wakeyo. En ana penjo maduong' ahinya. Karang'o ma jaluona ni ne otimo ne jo dhot mamoko sana jorabuon momiyo jowagidi jowawuok masa mar piny Kenya ok dwar mondo mi jaluo obedie position moro. One, mang'eyo, negativity no chakre 1969. Do you know why the difference was there? From history, iwacho ni jaduong' Jaramogi ne nigi mwandu maloyo wuod Rabuon cha. To wuod Rabuon cha nodonjo e wach moro ma choko mwandu. Ma okawo piny ngima in terms of law. System mar sirkal gi temo magi kiti. Don't pardon the right people. Magi manekelo disagreements. Okay. Because Jaramogi was seeing ni mondo me kabaranya to mwandu pogo joma moko ma piny ka bende yudie.
gimina devolution system makoro kano kelne mwandu ndo pog marom cha. Yes. Koro by that time ne communists against capitalistic. Okay. By that time. Yo kanene no nidwa ka mwandu miuji. Gimana wakedo ne. Wana mondo bino bedo gi mwandu. Wana mondo bedo gi gidi wana mare both wana manare mo wana juma ma udi kata chela ria de. Na nidwa kelo everybody a system mondo keth nyukani kado keth mino ikado ni. Koro ngani endi kare ne mudwa gole mondo nwa kaka wanyalo timo chela ria de. Nikech ka in out of the government ngeni kata ka koro jichema ina you don't iwinjo bna bange kenyo sepo ugigo eko. So mai kama na chando gowete. Jaluo wani endi no wacho ni kuo ok en gino ma ng'ato nyalo dongo. To jo kaka gito ging'eyo ni kuo no en part of ngima ng'ato ma ok nyal kwale. To karang'o mi kanyo. It is better kwale to wuok kode kidhi kode. Molo bet kanyo to onge gimi kwalo to ng'at machielo makwalo. Mane kaka gin. Wapogore in terms of ideologies. Wapogore ukinyi odiochieng'. Koro ng'ama nigi mak manigi ng'eyo nachiel ni mondo igol system en wan bende ng'ama mak mwang'eyo ni kelo problem kama loyo ng'ata ng'ata en ng'achade. In the process manye gik moko timore ni giwiro gandawa manyo dog jatelo tok wuodgi marabon chana osewuok. Giwiro giketo gik mamele mele dhogi. Ma joka be koro chako bukoro no mondo kare en samar kawo mwandu kore choko. Ingeni wan nye pod walenga oko ko pod wakedo mana ne ratiro. Inyalo paro ni nitiere elections moro mane wadhiye mane wawacho ni jogo makwalo sirikal te wabiro mako mwandu wake. Yes. Joka no lokore gi baba te. To mane the right thing ma jopiny dwaro. Mak mana ne jokuoge ka ok nyal yie mondo be ng'at makoro donjo ni dwa pogo mwandu mondo mwandu dhi. Mae moment devolution itself. Part of devolution makok nyal biro kuni kech kanyo ting'o momoko. Maka gikelo ka to dhi empower jopiny koro nyaka dong kuchocho. Ng'eny gik moko pod gidong kucho ma ok inyal chiwo ka. Mae moment neno ka pesa duto ba devolution kaka nowacho ni onego bed ni chiwo cha. Ok nyal chiwe nikech kochiwe kata kochiwe samo winjore. The county government system biro bet gi a lot of power makuro winj system mamalo. So these people mamalo they are also managing the county system. Mondo mi kik governors and joma tiyo kanyo including MCAs nyaka joma tiyo ka bed very powerful nyaka jopiny ma biro defy. Ni wacho na wach moro kai diere moro. Ni wacho ni assistant chief komia teko matin. Musanya onye meko nyaka location mok mare. Koro manyiso ni un bende jomoko luoro ni kopone dimi umiyalo mi uteko to ginyalo yudo thuolo mar fuolo kata mae gweng'. Weche biwa adwani mondo tika ni wach sefuoda ni ndi matin. Bina no kama idhi hinyo party mar ODM nikech there are people who believe ni Sifuna is the right person kuom kaka osebedo kuwuoyo nikech adier makende ni jomoko komor ni Raila Odinga dhi oriwore gi President William Ruto. Jomoko mor thoth oganda kata wach ni 50-50, let's say 50-50. Wan wamor nikech Raila Odinga oriwore gi Dr. William Ruto koro waneno some development kata some projects kikele e gweng'o kuonde mane ok wane. Jomoko bende wacho no tima serious mistake by riwore gi ng'ano ineno gima chalo kamano. So kasi Sifuna koro dhi against dwaro mar ODM kata mana dwaro mar party leader gi joge tiyudo ka koro jomoko back up ma wacho ni otimo the right thing. Okay. Bina no kama dhi hinyo ODM in the future koso ODM onge gima nyalo hinyo weche mag Sifuna ok nyal buogo ODM gi some people. Yes. Some people jomoko they don't understand what is happening. Yes. Ingeni wan jomogo negi karibu adieri mar wach. The system is not ours. Yes. We did not vote for that. That's true. Yes. To gonwa karibu. To mogonwa karibu no mi wang'o. Ingeni ok ochuno ni mbadi bundi chung'o yaw ni soda mar Fanta Orange, Coca-Cola, ang'o e bathori ne mane kanyiso ni kare na adier ni nitie gimoro momiwa. Yes. Some people are talking about dala. Jomoko wuoyo ni ni wan makonyo individual. Yes. No, individual nyaka bedie post. Like now I'm an individual. Yes. Ane moshimiwa mochung' ni ji kacha chande. Ok nyal keti jabiriyo japar ji ochiko te ok nyal. An individual. Koro individual no gima wadwaro en achiel mwago kwano en achiel. Ang'o mokel dala? Bas. That is the most important thing. Another thing madwaro mondo nyiso en achiel. Ineno. Ne wan ga Babu na Mwamba.
wuoyi mosebet e siasa kuom higni mang'eny mane loyo kata mana ng'ama iluongo ni Sifuna kawuono ni to sama ne sawo gik ma koro ng'ato ne wacho ni koro dhi ka ng'ato is going ODM will remain. We have wan gi ji mang'eny ma nyalo bet secretary general kata okwamiyo ng'ama iluongo ni Jaluo Olone to okwamiyo Jaluo kata nitie joma nyalo timo tijegi ebe ne nitie ng'ato ni Magerer. You can remember? Yes. Secretary General mar party Magerer. Mane kokelo koro chako kelo porojo wiye kuro giru mar wuogore assistant chief mija wacho ino. Ikawa assistant chief temiyo DC. Ask time you DC. Tigene how do you expect this person to onge gi gine? To en bende mondo recognize ni omi community ne. Then bende omi mondo gerego. Yes. Wiye wil. Nikech ing'e ng'ato bedo senator mano ke giko mar ng'wech. Yes. Giko mar ng'wech en bet president. And being a young man. Mabende koro mano nyisi ni ok inyal chako duogo piny ka be chak imany kom moro. Babo miye platform. Yes. Magere mondo bed ng'ato. Nyasaye biro konye dhoge rwadore kabisa kaka dwarore mondo nyalo wuoye siasa. Why don't you build yourself slowly? And then now you come. You can even be the flag bearer mar ODM in future. Yes. Timo gik moko yo mowinjore. Yes. You can remember how we were seeing Ababu. Yeah. Ababu nwaneno kaka Jaluo. Ababu nokwane kata kaka Jaloya. Ne waneno Ababu kaka Jaluo. Nikech the way ma kata Ababu ne timo gik moko in the system. To jothurwa ok dwa rito. Kar mondo tiye kata mana MCA kata mana kasa moro kata mana higni are terms are kata mana terms are you can just work terms are ko chuno ni ko kisiti are ni ko romo MP. Yes. To ino ka within that sort of osebet senator matin koro na ni ng'ama lich ma ko dwaro nwa. Gima wacho ni Raila Odinga bende nowacho diere moko anyende ni ng'ato kata mana od bura oyiere kaka MP kata mana gima osewacho od bura nyako dhi no ema onge. Moyiere no be pok orumo, be pok kata kota ne pok ochopo. To en osego kwano gi dwaro governor, osego kwano ke dwaro senate, osego kwano gi dwaro gik moko mang'eny. So ipenjo to ng'ani kata kaba no yiere no pok otieko. Ang'o modhi mo malo kucho. But amor ni un kaka ODM wacho ni uchung' otegno. Ira mondo wang'ene wach mano mar watude wach mano mar Rigathi Gachagua. Naneno kanyendi ka osechako lu kanyendi Raila Odinga kata nosetime kuom thuolo malach ahinya. Iwacho ni une nyako ma bende samoro ji nyalo gombo sero ahinya. Rigathi Gachagua gi allies mage bende osechako sero ODM kata nosechako sero. Kane Loka Gacha nowacho ni huyu mtu anadanganya tu Raila Odinga anafaa kuja huku kwetu mondo mwadhi miye presidency. There is this question moja Kenya penjo to mola ahinya Uganda na Luo. Shwari tine kanye ma kopo ne kawuono ko Raila Odinga wacho ni osiro Rigathi Gachagua kata gibero gi Rigathi Gachagua to koro idhi miye president. Political dynamic lokruok mar siasa nyalo timore in any way. Yes. Une at one time chieng' moro kawuono ende wanyalo bet gi wuoyo gi Ruto kendo koro support Ruto. So siasa lokore. You can remember sometimes back. Ng'ato ne paro ne Jaluo ok nyal support ng'ama iluongo ni Kikuyu in the government. Yes. To baba chieng' moro kochung' to wacho ne an kuom jogi kaka neno gi te aparo ni Kibaki onego bed ni timo something. But at least from there kata obedo ni Kibaki no oduogo bukore monywando wa in one way. But nyalo no ka nitie gik mane nikech baba no neno ne Kibaki obedie. At least Kibaki no stabilize economy. Yes. In one way or the other. And that is the time man watimi gik moko ma bende ok yot. Be pesa manyien no koro ko uru nyodo jo koro nyalo tiyo go kaka ene modwaro gi. Nikech ng'acha no keto foundation makare. And baba saw something. That is one thing. Don't need you actually how can you but by that time, yes, Nyachae was also a front runner. Nyachae had all the resources required. Yeah. Manana go Timore. And remember he also tried to talk to Baba. Nyachae tried to talk to Baba Mondo Baba may support Muwijore. Because Nyachae by that time was also very powerful. Yes. But Baba could not do this because no ngacha kanuna umiano maloyo kaka kanuna umiano ngamilugo ngawa. Kibaki. And we went through. We knew Baba could even campaign for a Kikuyu candidate to take over the leadership. And nano kakuro kachupu seje mugi inano mano temore. Yes. I know I can't say anything ne mano nyan temore kata mano nyalo temore. Gima lich mugi en achiel. Babu ng'eyo. If that thing would benefit us, it is very clear. Yes. Inano joma wuoyogi including Kalonzo and everybody. Joka dwara Baba.
Yani baba is a hot cake. Yes. Onge anyisi wach mara chako ni ya. One, we have nothing to lose. I'm telling you. Kata une government, Kata one out. Kuka wa noko kibro neno kakurki se baba ya, baba kuro run mudi makbada, baba kia kuri timango. You will see them. Don't know Gachagua big nonsense. Go loso gigwe, go tame all those things. At long last, no niam Gachagua kawuna bede wacha no yuago ba. But eno chako beti siasa karama. Gik mapapo se di truka. Iwacha mboya. Kichubiru jaruru madhira for one. Ngami kwalo ukweli bokwongo. Iduogo ukweli mara ariyo, iduogo ukweli mara adek, iduogo ukweli mara ang'wen to intie. Donge wacho ni koro baba twatero dala. Wang twatero dala. Sani. En magora neze. Yes. God knows. You know kata to kwali. Atunyalo kwali nde. But God is going to pay you in one way. Yes. One kadipo. What was somebody expecting on the baba team? Mondo reject the Ina government. Kristo mwenyewe wasichopeja. Yes. Wakajoko orange system. Nayo gik mabiro nwa sani ni ende. Sitima makuro ondai usiko timo cha. Itime kata area na nyocha usebire dikine kaka. Kuro kakitime cha. Mondo wewe. To wadongo golo usuru. Yes. Kuro kan tiyo mababa nyalo miyo wayudu gudu gik moko. Gik manyicho wagombo mondo wang'ene ane makudhi ubet kata kuro wadhiro dere. Yes. At the same time, king'ionga ngata miwa favoritism tani ngata cha favoritism ngata miwa cha nikech ana dieri baba nchuko ka joka gore kure embe chiwo lwete ka lure gi cheno mantiere wawe to wabugulu usu so an gima ng'eyo en achiel position ma wantiere wan maber either way. Mheshimiwa Mbaka moro nitiere ka edi ma ji ok go. But akia gimomiyo ji weyo mbaka nidi kata be usepare kaka ODM to kata kaka onagi be wasepare. If at all Raila will exit politics, kata konyalo exit politics kawuono, nikech age nitiere kaendi, and again onyalo wacho ni kama osekedo ne piny makoro en bende koro gombo mondo mi koro bed gi ngimane kaka Raila Odinga. So Kenya penjore, especially Jaluo, anapenjo ni to ng'ama Jaluo neno ni nyalo take the mantle kata be mokogo uganda Luo bende oikore ma biro neno ni Raila nyalo we siasa sa asaya to wadhi chako kanye. Waru kech. It is very important ng'enu kaka jofwambo. Idwaro ni mondo konyo oganda gi weche mopogore opogore. Yeah. Kendo en gima kare mondo iwach weche mina wacho. Sama nyocha ne joko wacho ni koro wang'ni to babu rumo cha. Di nyocha odhi dala. Yes. Ere ja siasa ma nyocha ne nyalo negotiate gi Ruto machop kama wagikeni. Siasa ma Kenya revolve around personalities. Yes. En ng'a mitere mesa manyalo makata kekao to yunano kikelo ng'ama nigi dhadho. Good. Ok ena ni ng'at moro itie miparo ni nyalo kawo gimoro. In giri mane ma koth osego ko. En giri mane mosekwal siasa ka. Iti se muomo kanye misedhi gi ji. En koth mane isedhi mimote gi ji ma ji oneno kimoto miduogo ma kodho no ero. Yan manumu cha ibiro mi ikete kendo mochwako chiemo. Inin ng'a. Nyaki ng'i mano ero mana achiel kuom wach mantie. Kata mana weche wa mag wodgi. Nitiere gik ming'iye kapok oyieri mondo ibed moshemewa. Yes. Ineno seche mwadhi goni. Yes. Jaluo siasa ne nitie kaka timore nyaka nene. Jaluo kibukri ni wacho na mulo ni ng'ane makoro mondo dhi hotel no. Leaders wuok kendgi. Mane kaka ne timore nyaka nene. Ok en kia ni ng'ato wacho ni kia otimore nade. Ka ng'ato pod osimbo ne nitie kaka osimbo baba pod nitie nyaka kawuono ni. Ok nyal loke. Yes. Mano kaluo pod ok nyal loko. Ok nyal loko whatsoever. Kure mane momiyo joka pinji ni ya. Kadi ne wacho ni okay anto kare koro kachalo kama mbro se loko gi kaka dwaro kaluore gi cheno mantie an kora timo ang'owa. An kora dok dala. Iparo ni koro ng'ama koro nitie.
nikech ing'e ni nitie ng'ama wacho ni wach miwinjo wacho ni ka ng'ane wacho ni mondo kora winjo nikech ang'e ni jaluo wuoyo te nyaka tung nyaka jalwe nyaka jomoko nyaka jo coast Korea. Yes, mane matemo penjo ni kopo ni kata Raila Odinga owacho ni koro were gi siasa nikech osekedo nikech kedo ne gete nitie joma benefit to en onge samo benefit moyudo ti joma osewinjo maber nitie joma wacho kata dhi lelo mon Raila omosou to wacho ni Raila omosou no makata Raila no pok obedo go machiegni to ji omora but iyudo ka samoro nyakwa yiere yie moshimiwa ndalo bende biro ma samoro gik mano nyalo timo e higa ni ndi ok onyalo timo samoro 30 years coming. Okay. Yes, but if he exists politics bende jaluo ne oikore ne a new person ma bende samoro wacho ni jaluo ne wuok. One thing mantiere. Yes. Samane Jaramogi koro oninde bade. Jaramogi oninde bade ko bwogo ma wan go. Jaramogi tho. Hey, tho nani? Yang'adi telo no yaw. You can remember that. Okay. To ng'ama no kaw mantle mar Fort Kenya. Do neno malo kijana. Malo kijana. Then bang'e ne miye iluwe gi ng'ama. Orengo bane kuro luwe. Emane kuro be deputy. Inyalo paro ni people went to election. Election moro timne jodhi. Yes. Kato election no ne ji disagree on ABCD. Ojo kare kachalo kamano. Kare kuro wewe kono ero kare kuro matimo diuru manero kamane mo paro nyalo konyo we atia. Ne dalo maluka. Yes. Ngama juge yere madhi. So manyiso ni laws are ready. Kata adwa nyisi ni kata na 100 years ngane madhi. Okay. To kata ka en 40 years ngane madhi. Chieng' ma juogi no tugre kuom ng'ato. Yes. Chieng' ma juogi no tugre kuom ng'ato, motugre kuom ng'ato. To gisani edi, gisani e. To wano kono ke juoko pon mana kuom baba. Oyo ke nano ng'ato. Te wacha da. Manyalo timo gik ma baba timo sani. Manyiso ni gisani ndi mbaka masa moro ya. Jomoko po develop themselves. Let them develop themselves. Yes. They develop themselves. Yo mubi chore. So developing themselves. You have to pass through the learning curve to master the rope. Okay, nyalo taka yuan tolcha ni ndi go malo. Ka po ki kiari chieng' moro mi ne chak ni tire kuonde ba nyake kalie mondo mi chumu bed. Okay. Okay. But like pinto lokore diri mar wach Kenyatta wan ok ng'eni wuod Kenyatta chieng' moro no bende president. Yes. We didn't know that. Yes. But obira kende wuon. Oda ngado te gipo koda ngado nja. Kaka timore achiel. Piny lokore. Papa be nitie sama biro gine. Lakini gisani gima pok aparo ga en achiel ni baba ni babu nego bende kia timo ang'o kia babu nego pok aparo ga nyaka dele pok anyal paro. Kechen ma pod entie mbele. Juok joka nyana mine ni wuoyo juok nyaka nyana. Pod en na baba adieri mar wach kata in bende ing'eyo maka dipo ni nitie ng'ama thuthni. Iwinja. Nyako master the curves. Yena wadaga muyu kanye kapodwa master curves. Para wakama ni hiyo guy ni monde koka waduogi je kola kanywa bomba kai ndiko daga mheshimiwa Ken Ouko mabende en jaruro matin kata MC manoma West Kisumu ward wago ko demba kai ndi weche mosetimore mag siasa gi gik mathoth ahinya wadugo kanye dwado ng'eyo Ruto one term ni ndi ka achiel koda ka wach mano mar Rigathi Gachagua wach mano mar somo ni ndi onge omenda moromo serikal mapacho kaende chalo na kanye ndi kikidhi mabor ahinya nikech kwa duogo to dhi nyime kodi gi mbaka ni rio bende wagoyo kinyi ndi mano makawuono. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Ing'eno nyuolo nyathi achiel dalawa. Idona tho kan gi nyathi achiel. Nyaki meda nyathi moro. Nyaki meda nyathi. An nasekoni ni malaria moro nogoya matek. Masani weche mag nyuol go pod ok anyal. Ayo. Malaria no pod chana kata nyuol kanyai klinik. Daktari okona ni malaria pod nie denda. Pod weya mondo. An ng'eni an jadolo kaka an jadolo.
Oni nanenore gweng' ni malich nyo an nyago Migori. Lemo ne pong adek mogo duogo 33. Iwinja nyako. Aneno kok dhi dagore. Ok dhi dagore. Donjo tuje. Dong ing'e ni rato ni yude remba. Mato gima nachako go chon mabuk dak rum sa. Ema wacho ni donjo tuje duoko ikoda. Iduoko ikoda. Nyasachwa kendo wuon wa jal mabade dongo. Ineno ka koro dada ni obiro ira ka. Mondo aduok ne bet moko piny. Ambi anduta aduok moko piny. Mae momiyo nawacho ni udi manyien. Wacho mang'eny adhi wacho ni nyawe in yun. Adhi. Iwinjo odino. Adhi. Biro wang'e. Biro wang'e. Daleko lek moro ni chaka gima omiya mama moro. Eto, Minya bedo man. ha? Chaka gima dara Nokia, haleluya. Amen. Nyasaye nochwe itina chien. En ng'ama wuoyo ot kani madwa neno. Omera wuog oko kapok abagi marach kuomi. Wuog oko kapok atimo ni marach. Oja Polo, in ema inoda ka. Ang'o mitimo ka? In ma pok idwa waro dhakoni, in ma pok idwa ware. Ema penji, in ma pok idwa ware kawuono dong. Chieng' mwawere ni, in koka Nyasaye wuoyo kodi mondo ibi ware donge. Ya, jipero gi wiurito ya. Magita. Bana game. Obiro dhi. Japolo. Adwa ni gol simi gone Yesu kone ni biro ineyo. Jawaro bioresa. Iwinja? Yud tugo mar Olonono chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:30 nyaka saa 2 mana e wang' jowi mari mar Color TV. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Tunapenyo nyinge nyasembo. Kabintiere minenowa sani Color TV koro kelonwa chenro manyien manyasani iluongo ni Ohangla Takeover. Ohangla Takeover kai en thuolo makao johangla manyasani matindo tindo tiketo gi together tuneno gi kaka gi perform. Maunge panganga. Ancora Joma Protacino. Ancora MC. Baba, a chopoca. Ma MC Dagricon. Nisikita kabilo temore. Ya kata kiero lungo namo. Wodu Paulus Mutakatifu. Watch na ni. Watch a kid. Yani Ohangla bila komoso. Bila komoso. Yani Ohangla to the bedroom. Yet mara cha. Lele bulunga nyolenge banyo ya unyane ngonge domana getumo. Family. Tokon MC. Yes, that's MC Blackman. You know when it is your Joey. Answer how you want away. Malaika. Color TV. Ohangla. Takeover. What to it? Ohangla. Takeover. I'm senior. Kainja neno kata jahera mar Color TV. Makuru biro keni machiegni. Okocho rende mielo ko. Ibende odi. Neno kaka dhano miel. Miel Ohangla. Chamo Ohangla. Ohangla Takeover. Namoketo dakoa apenyi wendo tiwuotho gonam saa 4 otieno Saturday nyaka saa 5 e wang'e kapalote kod nyithindo kendo ma serious machalo acha Color TV machiegni pacho ma e odwa karanga makaiga milando karanga makaiga aworo Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma
e odwa. Koro magajwang' en thuolo endi mar makare wadhi nyime okinyi ni endi mar makawuono wago mbaka kaendi koda ka mheshimiwa Ken Ouko West Kisumu Ward kama bende wang'iyo weche motimore pacho kaendi paw siasa kod moko ma otenore koda ka ngima mano mar dhano. E thuolo endi isinjo kanyendi kwasemulo wach mano Sifuna bende wasekiko kanyendi koda ka wach Rigathi Gachagua dwaro mondo mi koro oluong Raila Odinga mondo mi oriwre kodgi. Yiena mondo wadonje wach machielo ora ng'ayo weche mag somo kaka mbari nowuoyo wach mano mar one term mano mar President William Ruto ni endi to kapok wang'iyo kanyo endi adani mar rwak mheshimiwa machiegni ahinya ketelo mar ariyo aeto wachake gi wach mano mar waneno ka projects mang'eny ahinya itimo e Luoland gi sirikal to kwawere gi sirikal matimo projects mopogore opogore waneno ka jotendwa mamoko mawuok e gwenge eri mago makaluo bende ni kwite koda chenro mage ng'ato nyalo timo kaka en owuon samoro nyalo timo kaluwore gi doket ma bende en tiere mar ting'o ogandawa malo. But gima chanda ga mheshimiwa ni seche ma magi endi timore ka Ken Ouko ochako project moro mar puonjo nyithindo moko tiyo gi basari monge maber ni ma otiyo gi basari samoro wacha ni adana puonje kata nyithindo moko abiche gwenka atergi kata mane gimoro gidhi tim gidhi e neta gidhi e courses makamagi magi to Henry mang no chako wuok oko machak goyo gima Ken Ouko timo. Problem ni kanyo momi wan oganda luo projects kata mana gik moko initiatives moko bende ichako kata idhiro gi jowa mawuok e Luoland ka joge machak goyo. Ewa tieko kwa winjore ne we have undisputed leader mar Jaluo community and Kenya as a whole. Yes. Milongo ne Amolo Udoganda. Mano number 1. Okwatamore ni nitie ng'ato nyalo wuok. Okwatamore ni nitie ng'ato machalo nyalo wuok. Okwatamore mak mana ni you have to understand the curves so that you master the rope. Mano fast. Kibuku chako idho tol, kata ibuku idho gas te kia kaka imako gas kidhi malo. Buondri idhi kata step 2 3 4 itim gimoro kichako idhi kamano mano en kamano. Adwa wacho ni yes. Aseneno negativity towards some people ma bende gin mana jodalawa momi telo leadership mar Jaduong' Ruto. Yes. Ker Ruto. One, an internal PS. Raymond Molo. Mano wuodwa. Mano nyathiwa. Mano girwa. Kendo king'iyo kuonde mosebedo ka otime empowerment. Ng'enyne en jaluo ma bende kata joka be kang'iye to wacho nang'o momiyo kinde duto ng'ane timo gik moko kaluga. Machielo en wuodo miya. Wuodo miya. King'iye mos ng'eny gige otimo kadok mana kuom ng'ama iluongo ni onagine. King'iyo gige ma bende there was sometimes ma ng'ato ne penje niya itu kari ini jatelo mar joluo koso jatelo mar jokanye. The same person ono penje ne mari do Sifuna. Sifuna nogo no mineno ng'ato pod pako ni ng'ama ber. While we want to see you moving to Western going to Coast, you are not a Luo leader. You are not a Luo leader. No wacho kamane nikech favoritism maja nikech joka be odonjo kata ka yuago turwa. Gimoro amora ma ng'ato nyalo kelo kawuok e system mar sirikal ma wan go sani ni. Yes. Okay. Yes. Okay, tusiepa. Wakauru gigo gi lwedo ariyo nikech kinyo kwana yudgi. You not get them. Wan gi empowerment programs moko mineno ka jomoko biro mating'o nyaka Faruk Kibet. Ng'ama determine ni who is getting in and who is getting out. Manyiso ni Ruto ni gino direct. Yes. Kubiro. Nyaka mami. Inano gimotimo mabei kacha. Igo otimo moroni. Yes. Inano gimotimo cha. Okelo empowerment. Pesa manyocha komedore wingaf. Pesa manyo kokelo nwa. Mochako medregi wingaf. Gigo awacho ni nyaka mami okudwa dhi gi pesa odalane. Gigi dhi pogo jopiny te. Sani endi Professor Jienda ma en ng'ama iluongo ni senator marwa. Yes. En bendo dwa empower ng'ama iluongo ni jatuk-tuk. Tuk-tuk go kong'iew gi moseketgi to nyithiwa madong' kodgi. Riambogi. Bedo ni riembo mitoka to empowerment pod ok oseringo laini no. Oringo mana kar tuk-tuk podi mokwongo. Jodalawa. Yes. Nyaka wayie ni area no
bende profesa ose dhi time achiel ariyo sama jok obiro ka nyithiwa maber be profesa ok bi dhi gi gigi wapog gig empowerment mag dongruok to kod gimiluongo nang'ono siasa. Mae momiyo baba be kodonje system kata chande to make sure niya very sensitive docket miluongo ni energy emonegotiate ne very sensitive area miluongo ni finance nikech ja energy ok dhi yudo pesa ka ja finance ok otugo ne gini mano wan kimiyo ng'ato energy to kimiye ja finance nyiso niya samoro gigi biro bedo frustrated nikech achiel ariyo adek. Koro nyaka wa appreciate ne jogik ma wan go kuom joma oseyudo matin kata mang'eny mantiere go eko gin oganda wa. Omiyo anybody man gi initiative mar konyo ji jaluo kamongo mondo ng'e ne ma e sama gima wanyalo keto piny ma wanwang'o ka nie mesa pod ng'ato sileki go waserwado gokinyi kata ane mana omiyo opportunity mondo abed kuno yayo maera yaye but kuro problem nitie ni jomoko bende yudo ka chako wuok chako goyo gik ma bende jowa gitimo gi kuri penjo ang'o marach gi jowa na wacho kacha ni not everybody will occupy spaces ineno baba ineno kama intiere ni in bende in ka to seche ma in ka nitie jomoko 3-4-5 mayuto nikech achiel ariyo adek kendo huku bende koro sani wacho ni ji gik ma wacho ng'at machielo kino bi wach ne ng'ato gimoro ka ok anyalo wacho ni nikech okech ne ka to kech koro kelo lugo kendo huku lugo machielo timang'o okech timo marach okech ok onego tim ABCD gimitimo en achiel ni empowering we are empowering koro in bende inyalo mana occupy this place to ok wanyalo occupy that seat it is not possible koro yie ne kaen mara in bende bera en sani giminyalo timo abi chieng' moro ka yudo thuolo ok atimang'o to ok ni ng'ato osedhi chandre modhi odwaro ji modwaro system mokelo makoro dwa miyo ji pesa tibukori ni gigo ok onego bed ni biro in ema gigo dwano bil kendi to ka gino biro kendi in dibet piny luo kendi in e piny luo makata molo ruodh luo ema chandre to dwaro mana ni ji obed empowered iti chaki bukori biro gi weche mag wakauru everything wayudo picha mag politics biro 2027 bwana. Aparo ni jaluo maneno twagni gokinyi sani endi onego pacho sechak chiewo ni mai sirikal ma at least oparowa challenge nitiere kamoro amora endo konego bedi kakeno huko no singo ne jo aboge ndara to yiro kandara jabogo no kandara mano kuom ranyisi ni to jaboge poko yiro ndara koro jaboge wuok kode mager ni no singo no ndara to kodwa miyowa to samoro kare ken gi chien machielo kata pesa ma pod onge ma ken nyalo chwalo godo. So this is the only government kata be ni challenges nitiere to mai sirikal monego wachakwa serie kendo 2027 mondo at least jowa momako positions gi manyalo kelo nwa dongruok gi empowerment mo wacho gi kage minyalo medo biro taparo ni wan Luland ka endi the next 20 years kopo ni wanyalo bedo gi people mar development oriented taparo ni wanyalo bede kaka jorabuon masani endi gine wegi mwandu madongo kata wegi pesa ma samoro ne gisekawo. Yes, Alkalizer. Okay. Ng'ama pieyo gik moko nyaka bed somewhere. Good. Even if okomie position like baba onge position momi. Yes. To ng'ama mineno ka chano ochalo coach ma chano joge kaka timore nikech rigruok nigi duong' gi power gi everything momiye cha nyalo miyo kata ka dipodwa gweth ng'ato to gweth ng'ato nikech entiere kanyo iwinja the role ma baba play in this system some people are not understanding nikech mondo mi joko dhi udure kamoro to kaw gimoro kelo ya wika en ng'eno kubi gima ncheno timore moro ni ja eno kubi nano ka joko biro kendo gidonjo mang'eny kabisa nitiere gimomiyo nitiere ng'at moro kacha muketo ma en ng'eni koro timo gimoro ng'one chess master en mochano kaka gik moko timore maka diponi pursuit jo odhi wuoyo gi Henry ma Henry otamore biro to Henry is a very people and ng'ama is very important to this en ema koro wacho ni wuoda moro nyo biro iri kanyo e wach mar gine yeye winjo wachne this thing people are not understanding gimomiyo baba ni kawle ka
Because being in the one system, we can see really give me poge mesa. Henry Sani wane yeka. Oganda wa moko ni tire mabende ni same building. But they don't know what we are doing here. Yes. Suppose never pogo million a par more mesa ka. To TV ni ok newa. Yes. Wabiro poge mo wuogi mo fuke wa mi biro neka yes. Jogo otiela ngoko so gitielo katen. Yes. Mane ma gitielo fuku. But what tingo pesa. Yes. Being in the system. Yes. Unge sama joka ngade buchigi. Ma keba gi kendi ka waonge. To mae sirikal moyio mi wakonde ma sensitive. Mae sirikal ma kata seche endi kage pogo gik moko to wapeta kage parwa. To pare no kwa gucho ne these people. And you are fighting them. To would langone. Wacho maber kendo sani ka kuru wuoto wacho niya. Bingene an member mar ODM nyicha no onyiso Sifuna. Sifuna wanyalo loso kakigoli. Bingene an fonda member mar ODM. Tiende ni memories ka. Onge ni babu nyalo tiyo ge manikare. Oka wacho beyond 2027. Yes. But ka dipon wanyalo tiyo maber mwachop kama winjore mwanwang kaka wanyalo timo. And the chess master nitie machiegni ma ng'ato ko dispute his position. Ma watim gik moko yo makare. Bwana mera bwana after 10 years ka jogi wuok wane mo yute balo kana joka. Bakata jo lango sani yuak ne ang'o momiyo ng'wecho jo mna kalute. Jalango be koro sani yuak. Jita na wan gi jalango mok karicho. Nita ang'o un kuriti unuza hiti. Nyene gibe koro gichako penjo. Ang'o ng'wecho jo mna kalute. Ang'o matimore achiel. So we are very important people. Yeah. One either way. Wabiro be bwana. Aparo ni jaluo koro nyaka pache yaore mondo kiko ogo mbaka moko ma jomoko goyo mar ni Ruto ngamarach. But onego beni wa kamarach onego beni wacho ni president onego beni timo gima kama mondo at least serikande obed maber. But kama wapako bende nyaka wapaka nikech kwa neno dongruok sani the affordable houses waneno kaidi. En gima samoro ng'ato ne ok imagine ni chiemo ne nyalo chopo e Luland kaluwore gi the government mabende wasebedo kwa neno Kenya kaidi. Wan gi CSS mabende especially mano mar treasury pok nwaneno. Ento pok nwabile abila nyaka to kawuono wayude but koro challenge ma onego bedi wabedo godo mheshimiwa to jowa moseter ka what are they doing to the people modong piny ka? Yes. Mondo gin bede kata ng'ato ok nyalo time directly but losa gi sirikal losa gi president ne jatelo ati semi position mano ber kech individual to manyaka bedi mana kaka wawacho cha. Yes, yes. Iseme ati kura yuto but okitim na gimoro kacha mabede jowa ka bende neno kare ber mar gima ne meyane miyo apani mano embaka monego bende jotendwa goendi bedo godo to wageno ni initiatives mobedo sechaki giendi gi jotelo machaka kaka Raymond Omolo nyaka mamigi what gi and other people matimo gigi onego wa support. Ruto one time jinsi gidwara ang'o na neno kanye di Rigathi Gachagua na neno ka Rigathi Gachagua no chako nyiso gi ni kuru kikudhi e ng'anyo so kaka not kaka nyafwambo but kaka ng'ama koro ja Kenya to that one clearly told me ni Rigathi Gachagua kare jatend jenzi nikech konyalo wacho ni koro kikudhi e ng'anyo kikuru dhi and before ng'anyo no waneno ka nitie support bende nitie kano ing'eni kalore gi ng'ato wacho nyiso ni o support gima timore but no kwero gi ni kigidhi e ng'anyo ma onyisa ni en jatend jenzi Ruto one time be jenzi gi ong'e gima gidwaro. One, I can remember Kanel Podangama Genzi. I can remember. Now when I look at what Chaco or yellow bit in a class to what Chaka argument, Yapui. Yapui is just right. Like in one go kill Korwa. We just feel on everybody at least after challenge. As sincerely speaking, I was very good at that. Yeah. Yes. I just ignite a debate. To what you look confused, you put me by the time ma listen. Because only check the cut 25% get. Yeah. It's just but Maramu get to not better look ma. Yeah. Kati ko komu gno to gno to komu no nga chelo ta segi ne na cha bendo cha kan be ngeen ko la paru be chel ma do da so mo do wakit yen cha ko explain everything. Yes. Then this geni tewa you know them katam na home they do challenges we challenge by very many ways. One
en ka nyathi moro sama tin kuseduogo ka patuye swage gi moro tingene nyawo wuok out man jo nindo maber kare nyag chag wuok kendo dhi yawo lweny kama chielo because of achal riade ng'en koro donje weche orwaki weche mag thieth kod dhaw kata dhaw to pano pod ok ochunge nikech en outgoing en kidele oneno ni mae kinde man big ng'ato nyaka ng'e ni abe an gatie baba be nyaka ng'e ni abe atie dala ka, that is very clear nikech baba nje ne dictate terms kaluwore gi chike mantiere baba nyaka ng'e ni antie in sama jok nyithindo nitie ka kama neno nyithindo ka nitie a lot of trial and error mang'eny wan ng'en koro kwadwar trial and error watemo mondo wabed very clear gi gima wadhiye yes wan koro we don't just try it nikech oneno ka pod en gi space mbele wan kata ko try molwar to wacha ni mano ok lich sampo nitiere I can do this but wan ng'eni sakoro sakalowa sakoro kalowa ma gimitimo sani emikwano enti nyeli pod en gi time omeno miyo opportunity mondo mi otem gik moko in a different way ka okoparo ni gini nyalo kelo problem machalo nade mano one thing kata gima ber bende moseyudo bende nyalo tame rito nikech oparo ni mama na gimorao maduong' kore ka biro mano bende nitiere kuom ng'amiluongo ni ng'ama tin aneno ka mano timore tadwa nyisi niya in the entire world gimiluongo ni unemployment lich kuom ng'ama tin mosetieko skul ok Kenya kende another thing mabende nitiere en challenges ma ng'ato romo godo kapod en ng'ama tin maga achiel kuom weche mantiere ing'e ni kise somo to somo ncha ne wasomo en somo mar mondo mi bi yud tich ok somo minyalo survive goki white collar job cha moket pach ji nitie to white collar job nyithindo makore kutieko skul ong'e ni jotele monego bed ni create opportunities jatelo ma create opportunity no en bende thuolo mar create opportunities are not there because you can't over employ in limited resources limited chances minyalo dwa keja and the resources required to do all these things. So one thing manonego bende watimo kata ma ji nyalo timo a system makoro wadhigo mar somo en niya self employment to kisetieko school you should get resources makato bene and financing so that now you can start from there but you find a youth makawuono you can give probably 100,000 mondo me timo hala moro kata mar Uhuru Bag mondo mi wuotho to mondo mi wuog kodhi e chiro cha tich tek kosedhi e chiro moro machiegni to nyalo nongo samoro ma jomoko bet kanyo kano uso in the way time ge pesa to no kama nyithindo moko chami moko makechgi obet piny. I've followed one I'm talking out of experience to kuri no ko bet kanyo kosechope gane to uso mudhiambo cha koro kunyalo uso nikech kosechopo sa biro no ka en gi pesa moren koro chako timo ang'owa tiende no neno ni magi mobiro mna sani thuolo moro po nitie kiny mopogore but one thing ma wan mondo awacha na chiel ne it is good mondo mi ng'ato demand for rights monego bino beto achiel kuom rights monego bedo gana achiel miwa uru ajira mondo wayude kaka wanyalo tiyo mana na achiel kuom but it should be realistic where is it found it is not there the government ok nyal bet gi pesa mowinjore we are blaming ng'ato kamilo ni Ruto awacho ni adieri what I know in Kenya what in mesas menano wan go kawuono gi endi were done during the time mar Uhuru yes the projects no kel mabeyo kabisa Nairobi Expressway gimoro machielo mar gachokolo moro mar Mombasa one thing bende ng'eyo ni Nairobi Expressway pod ichulo jo Kenya nyaka kawuono jo China to bende ng'eyo ni SGR pok obedo handed officially kaka owinjore nyaka kawuono ni pod ikawo pesa kanyo tiende ni pesa wa monego bed wayudo from this ok nokonyowa. So the first thing en ni ng'ato ne dwa weyo gimiluongo ni oweyo nying maber ni anakelo SGR anakelo ABCD lakini the basics mane nyalo miyo ja Kenya bed ni biro bet gi yuto mokwongo cha no ignore koro pesa wakaw kacha ng'ama donjo manyien bono ka pesa onge chuno ni en bende nyaka koro dhi ohol mondo sustain wabro chulo bang'e in the process of wabro chulo bang'e ni ing'e ni the basics
Which pod will go nikech pod idwaro mondo maintain sustain the system. Gima timore sani ende. To makosa manotimore jali no over promise nyithindo ka. Ma nyithindo ko neno ni wadhi gini polo makoro polo adieri mar wach. Koro kage neno ka polo no koro ok nyal biro pod an mana struggle cha nyaka gi jam. Jam insistent kata yine mi wacho nyathina iwinjo matimore chia. Next year ateri e college join mo nyathi ya ikore milik madhi e college. Ka next year chopo ni baba to magi dhine andaka dhi ni beda mos. Bwana nyathino nyalo wacho ni adwa wacho ni iwinjo buda iwinjo ina no kare walo dala bude wale ini walo dala ka wacho nyathino nikech wuoyo gi mirima koro meditate koro wuoyo gi mirima makoro kotibango okungeni udu femba ngene kanisa wuone baba marach lakini usewuoyo usegendo lingene nyathini kabera nyathini girudo mnage goya kaka neno so over promising a bukelo problem ja Gachagua here awacho dia this thing had been boiling youth revolts usebedo ka boil throughout ok ndalo gi Gachagua nongo mtoka moro maringo to dohonje koro loko mare koro ibiro ka babu karo wacho kijwadhi uru kijwadhi uru bas koro kikuti bachala ya kata mana ene mano yud leadership sani ibiro nano kaka nyitro lawe biro ringo makal kuma dia tambadhi kia kune no kanyo jotelo makisumu gaudi no wacho kanyo ni negi wach my court manyako komie and Ruto kabadhi 2 terms wadhi chako wasilo hedo and udhi silo kaka jo ODM kusudhi silo maybe kaka jotelo nikech nitie ngama jatelo to nitie ngama jatelo nikech ODM to nitie ngama ja ODM makara telo onge kamano apenji ba ka wendo biro to biro ni gi mwandu mo biro ni dong nyaka yer gi mi wacho ma odok go yes kata kibiro we 2027 ok nyal wacho ni wani ngene weche mna san to ade what do you expect this to talk about so welo nitie to kelo pesa kundi kao pesa ikaw pesa aseduoko gi wach moro mamit mogombo winjo nting mogombo winjo nting makata luda go winjo Mheshimiwa iki tuta toka bi pesa toka si mi pesa Mheshimiwa wati ngeni sema pesa to gimo nyisi anachia ningene kidogo pesa ndo asekao how will you feel next time koro kadugo kata koro rajini lakini wasinyi asenyi nikech pod wan gi time mang'eny almost 2 years ma pod wadong godo and we are expecting the best from these people and we have seen that best gima wanyalo timo is only to tell them ne tadwa nyisi ne tutamno bende bera okra but sabang babu wacho ne left then left what 2 times orumo ko wacho left to left awacho tigadieri what marka poni babu wacho ni to left to left is it ni utimo gik moko blindly koso un bodu ng'e the reason mombe udhi left ne adwa wacho ni siasa ma Kenya gi revolve around personalities ndalo mineno koro wasedhigo mochopo kawuono ni endi we have a lot of trust in some of our leaders and more so Amolo. The number of people more trust Amolo kata mok jaluo they are very mean such kind of person you can't ignore one thing mantie enya ma itamo wani kick mondo walo gima baba wacho no where is that alternative ega kokete fence kacha to ngimi nyalo temo iko okay donja papo mo nyiso gimi nyalo temo pogore ma baba ok nyalo temo nono what is wrong with you what is your problem where is that person now we can say I nyalo penjo kamano where is that person ok bi bet kanyo nikech juogi poko yidhi bwana pok buge yidhi podi nitie kaka juogi ne nyalo gol kuom baba timi to kapok ogol kuom baba go
Omera gi wachno. Magiende wach mabende pek kai. Omeyo. Yes. Ok kipan wakia gima watimo. Manyo wachonwa ni wadonj kata mawayudo gik moko ni. Koso kene ka jibiro kama kelo pesa ma sawa saya. But on the same, nitie joma bende wacho ni koponi Raila Odinga o pull out of this government. To wano ko dhi wuok waselo kata CS Badi osewacho wachno endi. We are in this government to stay. Wachako bedie oko. Ma sirikal machako bedie oko. Yes. Yeah. Mbadi sawa wacho ni kadiponi babu wuok wano ko wuogi. Yes. No wacho ni ma sirikal wano ko chako wuoge sirikande. Tema asenyisi ni ya. Kanye joko biro kelo na pesa kam kachacha. To wawacho one time donge. Idwano wacho na ginango. Idwano wacho ni adwan ka babu to wuok. Mano benda jende mag to ka ruto bidhi trust. Ok nyalo wacho. Anga do wuok to wadwa dong kodi. Yes, wadwa dong kodi nade. Ere kaka idwa dong. Ere kaka udwa dhi tiyo. Inye nano ka tugo maro tugo matin kaza mar pesa moro mar school cha. Nyiwinjo gimang'elo ko wacho. Mwadwa duoge. Be mobire. Ineno kaza kuwuok daga kuchokore ke neno ka bitterness moro nitie to makosa achiel kende mbado koro ero magode mbadi nyoto makosa nikech owacho mano ero mano makosa manyoto wacho. Makosa achiel bedo crucified. Manyiso ni some people are better. E wach mar somo ni mheshimiwa, waseneno ka pesa nitiere ma samoro ichopo ne counties kendo bende from allocations ma uyale od bura ukawo omenda moko mondo usir godo somo mago mag nyithindo. And this so sad kakoro samoro sirikal iwacho ni onge pesa. If at all ni omenda mar siro somo ok dhi bet kaka ne jatend migawo mar somo migawo mar omenda wacho ni sirikal onge pesa. Nikech pesa ma samoro choko kata pesa mantiere tin maloyo kwand nyithindo ma pod somo. Pono ne omenda ni bedo maonge janyuol kod ok ofugore. Why expect ni nyithindo mathoth moko dhi e school? Kech ne depend kuom sirikal mane miyo gi support. Dhi chalo kod unade kaka un jotelo ma bende ni positions gendi endo senge ma bende uchiwo asir mago mag somo. Is there anything ma bende samoro nyalo dhi nyiso jog ma jogi understand? One. Yes. Ne ng'eny ji oko winje oko donji gi gima olandi e radio kata gima chief olando kata gima DC olando maloyo gima jasiasa olando. Jasiasa iwinjo kabisa ma kata mna jadolo mar kanisa inyalo wuone e liel nikech otamo josiasa wuoyo. Yes. Makoro haya kare amiyo dakika moko matin nikech jasiasa no en ng'ama japiny winjo maloyo. Weche mineno wawegi gin weche machando piny jo Kenya kata an be ncha ne chanda. One onge pesa ma imiyo county government ne ma pesa mar somo. Wan ichiwo pesa mar conditional allocations ja. Ka en 11 million kata ka en 9 million kata ka en 7 to 7 imiyowa. Kuro county ma pango ne program ma wan godo for this time. Somo wadhi keto ne pesa maromo kama, gini wadhi keto ne pesa maromo kama to iketo gi e yo malong'o. Nitie template mikete gigo request go. Titero ne ng'ama ni controller of budget. To ng'iyo kabende it is in line gi chik mantiere to approve. Kose approve kod ka treasury thing yiene jogi mondo bi ogole county revenue account. Nitiere ka CRF account. Nitiere central bank. Kuro kose tim kod ginyalo dhi kar gino blow that money kod miyo gi pesa ne. Tena nitiere check and control system ma serikal oketo in place. To the other time nitie ni wiche court ma Kenya kong'ado niya otamwa ni ok wanyal control of budget otamwa ni ok wanyal chiwo bursary ne secondary schools to kod universities nikech mano is not our function. It is not a devolved function. Devolved function and TVET to kod ECDs. Yes. Mano bende nya dhi konyowa mondo wa develop gabiluongo ni TVETs to kod ECDs to a standard ma is required nikech pesa mar bursary cha koro wanyalo reallocate somewhere else instead of this. To Council of Governors out of the wisdom and consultations mane nitie. Nyathi mineni miyo pesa cha en mana nyathi jo Kenya. Koro nyathini chik okonego tame yudo pesa ma is right mare. Mae gimomiyo Council of Governors no dhi modonjo ni interpretation maloni nyaka bedi.
to interpretation malo no wuok ne nitiere gimiluongo ni signing mar agreement gi national government on tije moko monego bed ni national government timo to county government be gombo mondo tim to there is a need. Koro wadwa sign gimiluongo ni memorandum gi national government ni function machalo kama yieuru mondo gwenwa watim nikech it is of importance to the same people machulo tax to kendo bedo served with the same government. Ivinja. So they agreed. So what is happening? The government the most. Sama nyo kal sa omenda ni. Nyo nwang'o kapok county government the national government will sign that agreement. Mondo functions ariyogo. Mar miyo jo TVET to kod mar jo secondary. Bende jo county be chiu to CDF bende koro nyalo chiu. You see what is happening? Now, this is where we are now. Masa moro budget manyokalo. Ingeni kaneo ku explain gik modwa temo within your budget. Mokale assembly kacha chani. Tingeni you can't do it. Unless ni gino no timore sama pok wakalo budget. It means no biro time kajoko say sign that thing but probably not this year. Nikech budgeting system. Lower budget is very strict. You don't just bukulini wacha. No bikoro pa ni koromia me nyitendo. Umia nyitendo. Specifications ma uma na ukalo budget be no allocate that. No could be allocated. Then what is your problem then? Koro okay. Control our budget nyal ni. Adonje wach man me kuri boe mane wacha no. Adwa nyisi. Government ndika oro signals. Nke government oro signals. Kan idwa kel sha, nitie kaka ni oro signals. To sanen 6,000. Sacha no wacho ni nyalo chulo 500 nyalo chulo kama tinte. Sadi koro signals no se oro. Adwa nyisi ni signals, sirikal nitie kaka oro signals. Gik mambadi weka, bana gika gina dier. The money is not there. Adwa nyisi is just being honest. Being honest is a problem. In the government, when you become too honest, you have nyakibedi problem. Inano kaja tende pinyo wuko wacho ni mano nikech gichakoro ne mulo nyaka an. I also ambe na question bade wacho nango no. Abe na penjo nikech ngeni kanye poko chiwo marwa cha. To CDF michiwo gi mama rosa kinyi buyu karwa is helping koro bridge the gap. Kapoka chiwo mara cha. Marwa mar county. To kama cha be koro wachi koro onge flat. Koro odhi bet ma koro tich matek manene. To kata kama cha kende moweni koro mana kende support manyalo bet nikech an ngene en owuok CDF. To moro machielo mar capitation cha. Koro onge ayawo. Okare ne we timo gik motimo madongo ka. Kata renovation mar State House. Kata renovation mar stadium kiane Afcom kia biro. Chan. Wagwa mpira ka nyithiwa to dhi sikul. Kare okene wawe of some other things. To atimo ma. Tang'eyo ni they are going to reroute some money. Masa moro nyaka keto on some other things. Giduogo mondo gikele weche mag somo gi mondo somo cha obed kare. Nyocha ne nitiere support system mane itimo gi US government. Mae momiyo ineno ka gimoro joka wacho ni 19,000. Wacho ni 17,000. 17,000 minchichiwo ga. Nitiere capitation moro mancha ne imiyo wagi US government. It is not going to be there. Koro gini dong mana ng'achi ng'eto temo wacho nwa dieri but adieri ok wadwa winjo because wasebet gi negativity towards this government ma anything midwa wacho adieri tiwacho ni mano gichamo. Kinyo kanyo ni sirikal gologa 16 to 17,000 na nyathi ka nyathi. Mondo chop 22,000 niso ni donors moko and again mari ni lugo ne mari MP ne the CDF onego beni golo pesa ni ni njiwo kanye nikapari no blame bende ute bura moko kadho menda moromo madhi e weche gini mag somo. So ka sirikal ogolo the 16,000 to nego beni another 6,000 mondo chop 22 iguwuok e CDF but my has been a problem mamiyo jowagindi bede koro penjore to kare pesa gindi washimiwa magin joute bura nikero pesa bika. Mokwongo nyithindo ing'eni capitation biro ne nyathi ka nyathi. Iwinja? Throughout Kenya. But CDF within a constituency ok ginyal miyo nyithindo te. Inyalo ka samoro nyithindo nitie adek e ot. Nyathi achiel kende bikawe within the house. Mana seneno katimore. Samoro nyithindo ariyo kende bikawe nyathi achiel nyaka dong. Because pesa cha kata kuchiwe 6,000 pod ok nyal romo.
The only thing which was there, man was maombe wachiwo ni bende nitiere. Wan bende wachiwo to wanyalo chiwo. Samoro wan to kendo koro mar watin. Wan nyalo dala moro we dala moro chiwo, dala moro we dala moro chiwo, dala moro nikech tin marwa. Lakini CDF bet nitie koro one per family. Yes. Ko kamano ero one per family nikech an politics at the same time en konyo nyathi. Yes. Koro emomiyo ka samoro jomoko chiwo 4,000. Jomoko chiwo 5,000. Okay. Nikech o spread and many people mondo at least each and every family mondo winje. And again, pesa moro nitie mancha ne wuok oko mane bedo support moro mane miyo. Yes. The system. Yes. Koro support ikaw kobiro kaka ne Trump jatimore cha. There must be a problem. But yes. Negi yie nigi dhi timo magi nyalo timo. Magi nyalo timo no. We want to see it. Kotime. Nikech adieri mar wach pesa tin. Joka chulo gope mang'eny ni kiludi gope mane obet machachacha. Gi manyot gi chak gi medo maloyo pesa monego bed duogo ne development. Pesa kanyaka gi chul eka kiny kata ka diponi ichwanyo tiendi government ma Kenya chwanyo tiende gimoro to wacha ni nani miya pesa moro kanyo pepe iduoko ni very fast tinyalo chiwo nikech iberie chulo gowi. But kok ichulo gowi kaka Malawi gire ya lando chulo gowi. En ng'ama miyi pesa onge. China makolo biro dwa control kaka en modwaro. Kecheni momi. Omi gima dwaro pesa modwaro be meduoko ne kago ngeto buka no kawo airport. Ka buka ne koro kawo kia railway kia okawo gik moko koro en mo control cha nyaka ndalo no ero port maru chulet pesa go te. Te paro ni biro chule nyaka. Nikech samoro koro chako mendi. Ing'e ng'ama dhier mimiyo gowi. Ka kiyomo ka gimitiyo go achaka midi mea. Koro situation machalo kamane ma ng'acha temo balance. Okay. Mondo mi kuonde moko kik hinyre. To nikech en gima nyo biro ma hot ma kod opposition koda joma nie government koro nye pingogi. Jatelo Maria koro react very fast kaka ne Ruto no react very fast. To wacho niya rest assured obiro temo mondo koro ang'e gima gidhi timo. They are going to revote pesa manyien gitero kucho. Koro giduoko koni. Mheshimiwa watieko kinyi ni ndima ma kawuono. Wachimo gik ma inyalo wacho kotenore koda ka mbaka ma bende wasegoyo to ka in gi ote ne jo West Kisumu Ward bende inyalo miyogi. Yes. Ewan erokamano. An daher mondo anyis jo Kenya nam ne wabedre broad based government and purposefully mondo mi wayud development. Onge nite. Kata kiwuoyo ng'ama chiemo wuo mang'eny. Ng'ama chiemo wuo mang'eny. To bedo no timne jo Kanyada. Kikibuki ni wacho ni met samoro ni mano koro meti mamraka mano jalugo kamongo mano jalugo bedo ni reyo mole mukele aye porojo manono mano jalugo mukele bedo no jenda mukele we mujendo kelo no mano bende wakaw bed nyaka mami mukele ma nyaka mami ukelo no bende nitie bed ni gavana nyang'nyongi mukele mano be obedie mbadi ukelo pia wanda ukelo joma ni system go kelo mane wach mantiere ada her kuna chaka wach kendo ni gima lich mogik en dongruok. Oge wach machielo. Mano kende ma wan godo. Nyithiwa matindo mantie ng'iuru somuru tiende joma dongo madhiye. Wanyalo yudo konyruok to gik mwayudo un be mabiro konyo nikech wan sawa biro dhi to koro wadhi. Kata mana baba sa biro dhi to embe koro biro bet maonge. To jomodong sani ma iluongo James ma chikore ni en obiro dong gi mwandu. Koro wach moro kania. If you want master the rope idwa ng'e kaka idho ngas kuonge master the cow kaka idhi mokwongo were to piyo mibiro modhori piny ka yemno nikech ngas bor mano wach machielo abiro e wadna ago erokamano ne joga. One, watimo development wadhi kodgi kata sani en bedo chak wandiko kendo development mancha ne gavana omiyowa mancha na appropriate ne pesa gigo wabiro timogi. An akwayo niya ung'eyo gik mwasetimo ung'eyo mapok watimo gin be wakedo mondo watim kodgi. An gima kwayo en mana support mowinjore ubiro timogi and the assessment on my leadership as area MCA mar West Kisumu Ward will be assessed after 5 years. So kamano wan together Nyasaye mondo bed jakoru Nyasaye mondo bed jakor radio not radio but TV miluongo ni Color TV ni endi kumiyowa opportunity kaka jo West
mondo mi wambe wawe gik mag national politics gi world politics. Erokamano. Yena mheshimiwa kaw thuolo ni makende agoni erokamano kuom thuolo mane mija kaw ga kinde ka kinde kiyudo luong kendo ibiro wago mbaka mondo mi japiny ong'e mathoth ahinya gik matimore. Ang'eyo ni wabiro go mbaka mbele kucho wabwa ng'ene to budget no mi marom nade kata allocation mari mar ward chalo nade to ang'ono bende ichano mabiro timo negi kaluwore kod kaka allocation obedo. Agoni erokamano ahinya kod Moga Jwang' obedo kaendi koda ka MC ma West Kisumu Ward. Mano mheshimiwa Keno huko wago kode mpaka kaendi gigo mosebiro ka koro timore pacho kaendi wamulo politics to wamulo kanyendi gi weche mag education kaluwore koda ka liet mane osebedo wach mano man onge omenda moro mabende biro siro somo mago mag nyithindo nyalo bedo matek ahinya pacho kaendi bata winjo ka mheshimiwa yango kanyo endi ni kimong'eyo chal ka omenda moko nitie kaka ibiro gol gi kude moko tikelo gi ka mondo sir somo mago mag nyithindo nikech ok nyalo bedo mayot ahinya. To winjo kanyendi ka mheshimiwa bende owacho ni mae thuolo mabende nyaka koro wakomi e kodhi nikech dipo ka kodhi mochwo e kodhni wanyalo kayo moro mabende biro e kinde mabiro nyime. Kumano jirangona agoni erokamano in mabende bedo koda chakre Monday nyaka wuono chieng' Friday e chenro ni mar Masulu Mokinyi chak duogo mana chieng' wuok tich nyaka wabwa chakwa nere uriti masani ndiko kamando chieng' Jumapil waladu kudi kendo wachakre saa 10 nyaka saa 4 mano maro nyange e chenro mar Jumapil mogwedhi uriti masani nyinga Henry Okech. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Ing'e nonyuolo nyathi achiel dalawa. Idwana tho kan gi nyathi achiel. Nyaki meda nyathi moro. Nyaki meda nyathi. An nasekoni ni malaria moro nogoya matek. Masani weche mag nyuol go pod ok anyal. Mayo. Malaria no pod chano kata nyoro kanya e klinik. Daktari okona ni malaria pod ni e denda. Pod weya mondo. An ng'eni an jadolo kaka an jadolo. Oni nanenore gweng' ni malich nyo an nyago Migori. Lemo ne pong' adek mogo duogo 30. Iwinja nyako. Aneno kok dhi dagore. Ok dhi dagore. Donjor tuche. Dong ing'e ni dhato ni yude remba. Mato gima nachako go chon mabuk dak rum sa. Ema wacho ni donjor tuche duoko ikoda. Iduoko ikoda. Nyasachwa kendo wuon wa jal mabade dongo. Ineno ka koro dada ni obiro ira ka. Mondo aduok ne bet moko piny. Ambi anduta aduok moko piny. Mae momiyo na wacho ni udi manyi. Wacho mang'eny. Wacho ni nyawe in yun. Adhi. Iwinjo odi. Adhi. Biro wang'e. Biro wang'e. Taleko moro ni chaka gimo miya mama moro. Eto, chaka gima dara Nokia. Hallelujah. Amen. Nyasaye nochwe gina chien. En ng'ama wuoyo kane madwa neno. Omera wugo oko kapok abagi marach.